Odialo buche. Weche moko en ni oganda jo Kenya mayuto gi nok bende koro sani ywak mokalo koluwore kod weche mag chudo mar okumba mar thieth mar SHA. Mabende giwacho ni koro bedo ni ogol chik mondo mi koro ber ni chulo kata timo chudo chudo motelo kuom thuolo mar higa achiel. Wachno koro hinyogi mokalo koluwore kod yuto maggi mabende giwacho ni okel nikech pek mar ngima. Ewi mano gikwa jatend piny William Ruto mondo mi kaw yie to dware yo mar duoko godo nengo ngima piny kendo ochop singo mane oketo mar neno ni obero weche mag thieth kod duoko nengo ngima piny ka koro giywak ni sani nengo thieth ohingo gi kaluwore kod kit ngima magidago. Nienda hospitali, kufika hospitali naulizwa SHA iko wapi? Umerejesti SHA? Nawaambia hapana, sijarejesti. Wanasema ati upatiane SHA 10,000 ndio matibabu ianze. Sasa unashindwa kama unauza mboga shilingi 200, chakula haijatoka ndani, transport haijatoka ndani, ushuru haijatoka ndani. Utatoa wapi pesa ya kulipa SHA 10,000 ndio matibabu iweze kufanyika? Hali imekuwa ngumu, najaribu kupambana, vitu hazitembei vizuri sana, na tunasikia pia serikali nayo inasema mambo ya SHA. Sasa tunashangaa hii kazi ya jua kali hii ukitoamo SHA, na fadhali vile walikuwa wamerudisha SHA wakati tulikuwa tunakata kila mwezi.